Wada kaka sani koro ji ochomo Desemba kamendi joma dhi e ji minyisowa nyidende ni manyo bikini body. Erokamano ahinya Joja oko kuom report makamano. Komachielo ni keyo mokuongo mar oduma otim e puodho mikoe pi mar Galana Kulalu mayudore kaunti ma Kilifi kod Tana River. Keyo ni mokuongo mane ochakore kawuono gunde maromo 30 ma kilo 90 ne okeyo. Jatend migawo mar pi Eric Muga owacho ni oduma moke gin kodhi midhi chwal ne jopur mapacho ka. En keyo mokuongo e puodho mosebedo kikoe pi ma Galana Kulalu mogolo gunde modhuro mag koth oduma midhi chwal ne jopur mapacho ka. Tunavuna 330 acres are ready for harvesting. This is seed maize that will be used to help our farmers all over the country to get seed maize and propagate our farming potential. Tich mane ochako e puodho ni e gwenge ma ing'iyo ni cham ok nyal tiye. Kata kamano, kaluwore kod chenro mar kuoyo pi, sani piny owacho omor gi cham ma giyudo kae. 1,500 acres are already planted. We started planting on 27th of May, and today we are harvesting the first batch, kickstarting the process of harvesting that will take the next 5 days to actually harvest the entire of 330 acres that are ready. Come mid-year next year, 2026, another 11 pivots will be activated, and we will have a total of 5,400 acres under irrigation. Keyo ni oyang ni en mano madhi jiwo aguch chiemo mapacho ka kendo duoko chien chiemo ma piny Kenya rwako koa e pinje maoko. The food security challenge that we have as a nation, we are spending more than 500 billion a year to actually import food into the country. That is the story we are trying to demystify. Now and the next 3 years, we'll have the 20,000 acres fully developed and cropped. We have started off 1,500 acres, which is fully cropped, in using 9 center pivots. And by the end of the year, we will have cropped 3,200 acres of crop. Jatend migawo mar pi Eric Muga wacho ni kuom omenda manoketne chenro ni ging'iyo mar yare kendo medo lach mar puodho no kanyakla kod chiemo mamoko mibiro pidh kanyo e higni mabiro. The long-term game for this region is actually doing that Galana Dam, where now we can irrigate more than 200,000 acres in the region. If this is what is possible with an investment of 519 million to unlock the system that many and branded a ghost project, imagine what is possible with that vision of Galana Dam. Kopogore kod oduma moyude keyo ni, chakla margi bende ibiro losi kendo usi ne jopur mag chiaye. There is no waste in this whole process. Like what we just witnessed after the harvest, the waste of all the waste is going to be converted to fodder, which is going to be used for, which is going to be sold for animal feeds. Kaluwore koda tich maduong' matimore e puodho ni, jo Kenya bende nigi thuolo mag tije kendo kaka imediare e kaka thuolo mag tije bende medore. In addition to employing more than 2,000 people when we be at peak, it will impact on other areas of the society, which is health. We'll partner in health matters, we'll partner in infrastructure.